Nyakoromga jongo kinyi majaber machakarwa kini machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro mabenda kilo ni juma ka juma. Okinyi makawuono antiere mall kata dukni madong mong'ere kaka Dynamic mantiere chuny boma ma Nairobi. Lweta ka mai kit pok mabenda daro kilo ni ntiere beads motigo de loso tigo cheni tigo olos godo bracelet. Mai bendo tigo do ginore mong'ere kaka ankara gidongere kata kamano dholuo twaluonge ni kitenge. Kitenge mano mar lawi ka osetuang'ni. Ingeni kitenge modong be nyalo loso godo bracelets kata mana ginero mabende irwake lweti. Mane pok mabenda dwaro kilo no kinyi makawuono pok mabende timo gi nyadende mong'ere kaka Lorina. Lorina. Yes. Machiegni harwaki ni machiegni ma en chenro mar poko pogore. Erokamano Sharon. Wachako Lorina nga. Lorina Nyasiaya. Ma imbo usenge. To aniluonga ni Lorin Lonora Ochieng. Mor kuom bedo romo kodi kawuono Sharon mondo wanenre kawuono. Okinyi makawuono pok modwaro kelo ang'eni timo gik mopogore opogore. Nyikoram ga jwang' nyalo kata neno baskets iluongo ni okepe mopogore opogore ma bende loso. Yes. Yieno mar mondo mi walos mana kit pok kotenre koda loso tigo. Tigo iloso godo bracelet makama. Yes. To ma bende aneno kiloso godo kitenge. Nyisa mathoth kotenre kod pok mari. Koro ineno Kenya wakae wan gi tribes 42. To Jomasai ma wang'eyo emo my area specialty margi mar loso gitigo ineno. To nawacho niya adwa kelo ne joga gik moko mabet unique mabecho becho. Ingeni wan nyiri waero rwako gik mabecho becho ineno. To joma dichuo ingeni konyiew gimoro kawuono onyalo kawo kata dweche kenya adek kapok onyiew gimoro. Koro awacho niya adwa kelo ne bracelets moko mantie gi tigo to be mwatiyo gi ankara kata kitenge ineno. To bech be mauso gigo nawacho ni adwa uso ne gi bei ma affordable ma ji tetete nyalo nyiew ineno. Koro mai tigo ni inspiration ayudo kuom Jomasai ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso ineno. To ambe adwa mondo apuonj jomoko mondo gin be ging'e loso mondo giyud kaka ginyalo konyre. Ng'ano puonji kata mana mar loso gino ka utulu maromo nade mar mondo bing'e loso tigo. Koro na manyo Nyamasai. But Nyamasai maloso gigin kaka deye kama endi. Koro nomanyna achiel through a friend nikech odak Kajiado kocha ema nobiro Nairobi kae. To adhi ire to ogine ong'isa kaka nyalo lose ineno. Mana loso gi mae lakini gin mitweyo e wich kama mano be anyalo loso. Kata gi mar tielo. Bracelet mar tielo kaka traditionally mek Jomasai. Be poda nyala loso. Lakini mae mane miya ginene matek nikech of these designs patterns monego watim. Kamano. Mana kamana ngeni bende biro bedo kinyisowa tigo makama gitigo lokanye mar mondo tigo makama maigi wanyo gi duke waindi River Road koni iyudo gi mang'eny ma iluongo ni fine bead. Oken bead wawacho ni mopukore gi Kiswahili wacho ni mwagika. Yani giromore in terms of sizes girom gite to quality ne be nitie malo. Koro mai waluongo ni fine beads wayude duke waindi. Nitie duka muindi moro ntiero na Ngala kae ema kaugie. To mai tunapuonjra kenda. Mai kapok odonjo kata mne mano to patterns. Kitendo no ken bende gi patterns mopogore opogore. Patterns tigolo kanye. Anyalo wacho niya inano my basic inano ka timo line marathon ni mano ina basic to girakwar lakini mae apenjra ta wacho niya black donge nyalo donjo gi white akawa riyo akawa dek ka afuatanisha kagi giluore kamano lakini koro ko biro kae mai wanyalo ni wacho ni akiani gidholuo iluongo nango diamond shaped kama triangular maendi koro kiwuoke wawach ni mai ineno ginene ma yellow ni mae plastic ineno mkebe mar mafuta kisetieko go mafuta cha to wang'ade ema watiyo go mai mamiye stability gini mai to waya lakini ma stability koro ang'eni kae from ratong ni gi ratong ni ang'eni mai pattern madhi keto machalo nade gi mai koro afuatilia beads inano ka koro king'iyo kamae abiro atieko gi rambulu ni kae adhiye rachar tadhiye
ma orange ni to kore dangina no kuma ma rachar ni ochakore to akwano inano ka ginene akwano mondo ayud triangular shaped ni atwango ni rambulu ni oginene adi kasto kenda dhi ka apunguza to white to be punguza ka dok chien koro kanye minyalo yude pattern makoro patterns go ibiro go ibiro go mana iwi nikech gin ga patterns mopogore but common sana en pattern but wanyalo timo patterns mopogore to koro miloso machielo en miloso gi vitenge na inse ni koro Ramogi jong ni kapo nono ni ngato nitiere gi lawe mano mar kitenge fundi kik dongi kitenge nyalo twango godo bende nyalo twango go gik moko mang'eny dongi ng'eyo mana kamano koro mae stoche to wuok mabor sana kana ntie pod e school Kenyatta University koni dongi ngeni kain nyathi school ana wacho gania kaine campus nyaka mane kuma inyaka yud gimoro minyalo timo I discover ni ane school anyalo survive nade ineno jomoko uso mtumba jomoko uso wuoche nyaki yud kaki ipidhori e school ineno nikech jomoko ok ni wazazi bro mi pesa every weekly koro gigi anyalo wacho nade no bira ineno na rwaka ngoa nangi chon plastic bangles wanyalo tiyo gachia plastic bangles gichon ingeni ne warwako giga kaka nyiri kaw maratong marambulu mara white chon ne warwako ga ka mind but awacho niya anyalo timo nade mondo wuok maber mana timo mokuongo nakia kaka nyalo umo na rapa round ka mind tawacho ni wea arwake kadhi go e class koro kana dhi e class kama indi to ngato neno to ngisa ni adwaro kaka ne ntieno okober but ngato wacho ni adwaro awacho ni ntie kaka nyaka ng'e kaka nyalo umo gini mondo kiko wuok ko chanore ingeni the ends mar kitengeni kore mana obira tatimo atemo nyadi chiel nyadi riyo nyadi dek tayude ka ntie maber koro ni dhi e mbui kana namano chon kata mbui no kadhie na wuothe do to do dot ka dot mar gini adhi nyayo 1 adhi nyayo 2 hostels mek nyiri adhi ngong ineno hostels aduongo tauso ne ji be pod na usa mana sling 50 no lakini kani yudo ikawa dek tamigi 30 gi sling 30 to kane wantie long holiday be awuok adhi Maseno jomoko kata ka wuoch bro ngisi ni ging'eya nadhi Maseno main campus Maseno city campus nadhi Kisumu Polytechnic hostels mek nyiri tadhi adhi uso mane koro gimano ginene gigi kana ng'eyo loso makoro nyiso ni karamna nyako Ramogi jong mantiere school nyaka ramna loso gi to yud godo yute school kane maber kabisa maber to ngeni chon be naloso nyaka earrings kenda e dot adhi Kibuye jafundi shape na ta aumo gigigi to kenda chaka nikech kata sani jo chako penya ni nyalo loso na tigo mar ng'ut mantie gi ankara ni be nikech odwani gi match mana assignment mosemia nyaka ngalosa so koro ni wacho ni loso gi chon ok chako loso gi kendo koso koro en mana pok mabende iyuto godo Nairobi ka bende ngeni seche moko wan kaka creatives war invent gik moko pile nitie design moro makata sani king'iyo awe kando jibok nyiewe maybe sani ok penje customer moro kendo dhi yudo back 2022 kendo dhi penja niya adwaro mayo dhi e mbui odhi oyudo wacho ni adwaro mayo kendo ka kelo mautinge kendo ji chako wacho ni adwaro kaka fashion kendo seche moko dok chien kendo chako duogo to oduogo ka redesign mopogore mana kamano but en the same thing to koro Lorina nikech makoro tiyo gi ankara ma wambe waluongo de kitenge koro golo kanye nikech kang'iyo gintiere kido mopogore mag vitenge koro ineno aloso ga bege be but bege gi okwanyal tiyo gi material te nitie material moko madong koro material modongi ematiyogo mondo kik gimoro dhi hasara kikadhi hasara magi bege mochwe toke kai kaka mantie kain ineno koro mane kaka agini atiyogo modongo ematiyogo mondo kik wadhi hasara to be wang'iyo mazingira be sani mondo wa recycle wanyalo wacho ni recycle makoro magi ka ithulo maromo nade koro awach niya kaloso 60 akao gimoro 2 hours kenda to materials igolo kanye nikech materials ankara tisingi soki migole de kitenge to koro ntie koro kaka mano koro material ma plastic ni tagole be duke wa indi
ineno gine magi kele kendgi pokaneno magi chon ne giuso gi ga kata kam kunji e dukni mora bade kane ji oweyo rwako plastic kore mane wadhie mai koro tinda yudo gi e duke wainde bana kaka wacho kuma golo tigogi e kuma golo magiendi to tinde ging'e nikech ging'e ni ane makao gi sana koro gisiko gi restock na mai koro lori nikech chenro mar poko pogore iwacho ni wacho gi timo waselero ne kaka gigi loso koro mar mondo mi gine mar mondo ngine lori no kwargi lori ne maloso gi dong inyis gi nikech anok in gi vitenge moko kanyo dong na bedo prepared kawuono awacho ni Sharon be nyaka ang lose to koloso to wuok go kata rach kata ber koro in los ne gi an koro wani puonja ka wasetieko chenro an giunta dwa loso nu to Sharon tadwa puonjo mana kai mondo wane ni ento creativity ne to chopo kanyo koro wan gi Sharon kae wado loso samples ariyo ma ankara mopogore koro requirements gik mione gi bed go plastic bangles gi anyiew gi kagin dazan 12 e duke waindi Ronald Ngala piny koni onegi bed gi makas onegi bed gi ma wacho ni ang'o foot kata rapim lakini anaseng'iyo gi pimo gi wang'a koro kapimo kamae ayudo en around gimoro madhi inches 2 ineno koro mago mabe requirement kasto of course kikwi will gi nyaki bed gi kitenge be koro kase pimo kamano e kor ka ng'adoga kasto ma iluongo ni glue gun unane ma iluongo ni glue gun koro glue gun ni anyiewe duke mauso art supplies kidhi adhi iwacho ni dwaro glue gun ginene mopogore sizes mopogore but anaero matin ni nikech anyalo ting'e kamora mora of course sani oliet dongineno kae koro alore mano ngiso ni nyaka gi stima tayawe tamie dakika matin en gi stand kama e ochung asetiyo kode makata koro owacho ni okadwa chung kawuono lakini stand ni emochung go seche mitiyo e rosechung koro imiye time matin mondo melt koro mai wawacho ni glue stick my stick koro liet ni ema melt gini koro ema wuok gi kae ema liet dongina no sechako wuok koro mai matiyogo koro mai ma waluongo ni glue gun to matin ni na nyiewe 400 Sharon adwani mark mai my material bende magi be sizes opogore mos magi be sizes mopogore my an lweta tin ineno kae koro mai nyalo donjo to mai dwaro ng'ama lwete duong especially kae especially ka but kose donjo koro dongina no donjo mayot mai meaning oduong kuoma katinge kama yodong kama koro gin sizes mopogore koro wadwa chako gi Sharon Aero kaka iwacho ni dwa chako kodok okawe chien kawuono nyaka en be opuonjere gimoro achiel kae koro Sharon wang'iyo dong'inge kaka ankara kitwengo nitie iye gi oko koro mae e oko mae e iye koro gi iye ni kowuok gi oko tatere gi iye akunja matin ineno matin kamaendi tabiro takao bangol nani takete gi neno kuma kunjo gi yeno ema keto gi piny kama pero miya material kapok wiyo wi aya adwa ni kunj kendi koro mae madwa mi sawa wacho ni ka iye to kayo kodonge yes koro iwacho na kunjo kama kama dongi koro mae dongi na iye mae oko koro from oko kama oko kadhi kadhi ija lefti nendre oko kadhi kamano kamano kama but ber kikunje ko biro gi kon ineno kama side ni mantiere ni aya kamano basi se yude koro kamano loke gi piny kong'iyo piny kama aya kaw ginene ni bangol ni kama kete ko nindo gi piny kama uno tek koda kamano koro lweti ni mai
emo mak kama makka dongi se mako imake amako natiwa luetini ina mamako mane madwa ni mondi makgo emonego mana onako bado ngia kamano onego maka dongi se maka kamano dongi nani endelea kamano tere gi piny mamake godo yes kamano kawe gi iye bas ise kawe gi iye kendi endelea mana ka tinge kamano kendo umgo bi gi dhoge kabire dhoge kama kamano kendo ichakiso iye ineno gimomiyo akunjo kae dongi neno kae ne wayecho dongi neno my ending koro wadwa funika bad ending ni egimomiyo mondo wuok ko umo side moro ni koro dhiadhia kamano nyakitieki dhiadhia kamano nyakitieki ano kasema commit ikaza mondo kiko nyaka ride to gluni tiyogo sadi gluni wadhi tiyogo ka wasetieko ka wase wachopo mawa umo kae ndini korka wadhi ngado ma excess korka watiyo gi glue Iningeni yudo materials gini kich okapu miloso to ngat mada chako samoro tim nango dhi ka fundi odhi okwani ineno kata ka funde gi tinde geni jok mi gigi nono an kana ntie school ni miyaga nono ineno akwanya ni miya nono but tinde kidhi ka fundi kata kimiye miya dek obro mi pieces mabet dongo minyalo tiyogo mingado mitiyogo ineno koro idhi adhia ka funde tingise ni konyalo konyi gi modong pieces modong emitiyogo matinde funde uso ok migi nono tinde giuso nikech gifwenyo ni wan waloso go wuoche waloso go bege earrings kata pieces mobedo joined gi loso duvet covers throw pillows ineno fleeces or blankets tinde gigi nene egimomiyo tinde giuso egimomiyo be tinde ngato kodhi otwangne nango openyo fundi ni pisi moro no dong mara nikech embo dwa tiyogo kamoro koro tinde kata fundi ne nyalo dongi material ni mang'eny lakini tindo ginyal bedgo ni ngato penji ni dwaro idhi tiyo gi material maromo nade mondo modog en bodhi otwango gimoro kendo dhano seriekore dhano seriekore koro tinde kata mna ka ngato nigi material makama kose twangne godo kata la inyalo twangne godo to okelo to ambe anyalo losone ka mach gi bangol koro ineno nyaka mai ka wadhi matin dongi neno mai dongi neno gi mach ariyo gi koro kisechopo kumesechope no koro ingeni asechopo ine marito mondo ichopi mondo watim gini kamoro achiel kasri ok ikunj gini kunji kasri dongi material maduong kosa na keto material ang'e gimomiyo kadwa ginene ni mondi but mai wadwa ng'iyo sample ne mokwongo koselos wacha diera olose maber atemo follow instructions maber ride be oride okunde ka onge moro manafas moro modong ride to do yes only difference ni ineno an kuoma material mi hadho an atemo tiyo nikech ineno mae onego gol na ginene ariyo strip ni onego twang na bangles ariyo koro gimatimo anaweyo spaces madongo dongo an katimo iningeni luwo matin kama ineno ka gilure kamae ko joining gi joining ni an akete mabor matin akete to the edge akete gi kai mondo kae inikete gi kone but owuok maber owuok gi shape an gi shape moro nikech an aketo gi no mabe nitie gi shape pattern ne but kadwa ni mondo pattern no go obed wide dongi neno magi gik moko ariyo material achiel but kadwa ni mondo yelo ni bonen mang'eny an ingeni kaka timo gi edge kamae iniluore machiegni egimomiyo ineno karatong ni wuok karachar ni wuok ineno material ni pattern ne te but mari ni abro neno
mang'eny sana abro neno rachar gi rakwar gi chocolate yela neno bits but gina material kuma wuok ginene achiel ineno mane kende tofauti but owuok maber for a first timer anyalo mi 9 out of 10 koro umo kuma wagike umoni ineno kae koro mae abiro aginene side ni akunjo side ni kenda chaka ginene side ni ineno to kasetimo kamano takele gi malo to umo side marachno dongino na kunjwa gite koro side ni ber side ni ne ber koro material modong ni a slice gi kanyo ineno koro kase slice gi kanyo dong kamanyo koro kae ma wabire e wach glue gun koro adiyo kae matin ineno to doge ninge ni liet koro mase bio matin no ema spread kama a spread kama endi dongi neno odhi tuo mana sani kapoko tuo tabiro taume kama ok liet dongi aketo matin kiketo mang'eny of course nyaka ang'wan iketa ka dot matin ti spread gi doge ni nikech oliet obro melt kata ka watimo kama ineno ko melt kai nikech doge no to liet dongi neno koro mar sharonero osetieko kendo maber side otimo maber koro inyalo rwako to kendo ne omach gi ginene koro rwake koro inyalo rwako mari dongo neno Sharon oseloso achiel koro ang'o minyalo wacho ni ok inyal loso gini ingeni ma ok ochuni nyaka ng'ato tiegre ni obi e dukani kae kata mna kone na wang' jowi kata kone nena kuma intie inyalo lakini adwa ginene YouTube mondo seche moko post ga TikTok mbiu ma TikTok mondo ji one to adwa chako keto voice na mondo atimo ne ng'ato step by step nikech an gi customers kuonde te to gin be gidwa gini mondo ging'e kaka inyalo loso to kitimo kamae be imiyo ng'ato ginene mar yudo mare mar loso mar yudo pesa ne matin ineno meno chone kiselose kama kaka mara ni koro maloso ni henena 50 ana uso 50 ni bei makinyo mang'eny kata kinyo matin mondo imbe nyalo dhi uso kendo challenges bende ok dakosi nikech ana loso achiel to kaka na nyisi nitie kaka ka ng'ato winjo nitie kaka kai kata ambe mokuongo ingeni gimoro amoro ok bi mayot kata in mondi bi kai uyudo jam seche moko ginene okethore maybe ubiro kai sound mago technical be challenges ineno koro ma wacho niya onge gimoro mayot to mai nikech in mari mokuongo timo but kise timo kata madhi abich kama indi ibro yudo kalweti wacho niya ng'iyogo but sani ibro yudo kagima kai remo nikech pok ing'iyogo mano gik manyien nikech training en kitimo gi nguvu zaidi an ing'eni a relax an lweta suda nikech aseng'iyogo but jite ok nyal mako gimoro the same way ok wanyal mako gik moko the same way kaka ng'ato timo technique ne opogore gi kaka jomoko timoga en ko mako maybe oneno ni mano comfortable kuome an ka mako kama indi aneno ni my comfortable kuoma koro enena ng'iruok kiseng'iyo gi marino e kaka ing'iyogo e kaka ibro timo to an katemo marino abro winjo ka gimo strain nikech jitetete opogore kitie moro ni be ne wawacho mar tigoni be maloso lakini mae wabro kawuona apuonjo mana loso mae but ka opportunity moro wuok maber kendo abro puonjo kaka waloso mae but kawuona watimo mana mae to machal ma budho mae loso broka wa muda matin moingo mae nikech nyaka puonji kaka gigi isoyo gi pattern mago te nyaka puonji nyaka madhi mawatieki to wabro chopa point mawatieko lakini mae emwanyalo koso timo chieng'no nikech mae goyo gigi nitie fundi moro be mamiyo mondo embe yude mare matin ineno but losa gini te to waloso to mae be kata ka waloso chieng'no be pod ubro ng'eya kaka ilose okotek dongi nene kaka intie maber mind to magi to pesadi magi koro magi auso sling 1,000 kaya na achiel kama indi auso sling 1,000 tich mikadhe to beads fine beads gi bech gi ok yot maduong' nikech nitie maduong' mae 700 mae to
1,000. Tati merangite kawuono nok yudo rangis gote ma Kenya be flag mar Kenya be atimo mantie gi rachar gi maginene kende kidwaro kata rangi 2 kata rangi 1 gite atimo. Tingeni Lorin kono chaka na nyiso gini wantiere mane mall makama nyalo mana nyiso gini duka ne yude duka mane gimbui miyudore. Okay, koro gidok masa moro dwaro tiegruok nikech aneno kitimo gik mopogore. Atimo gik mopogore to sani adwa chako train mon at least kachako kata gabich monda puonj gi monda ne ka ginyalo konyore gin be. It's a plan that is underway. To an iyuda Dynamic Mall Nairobi. Dynamic Mall nitie Nairobi CBD opposite Ambassador Tomboya Street. Ane 3rd floor. Kichopo Dynamic Mall ikaw lift ibiro nyaka 3rd floor shop ML151. But basically kaenga kaka pick up point ineno but aketo everything here mondo at least client manyien ingeni trust issues make online gi jomoko ngato dwani mondo bione mondi korko mebio nyalo nyieo ineno koro mainena mostly pick up but kata kiwuotho idonjo ka ibro yuda pod gigi lakini sana jinyiepo mtandao ineno koro kanyo indi mtandao nyalo yuda TikTok and Mama Mona Crafts, IG be, Instagram that is Mama Mona Crafts, Facebook Mama Mona Kiondos, YouTube mapoka ginene podi, Twitter buogaga koromano wanyalo we WhatsApp Mondi but WhatsApp iudagi number ma 0713508715. Okay? Kanya minyalo yudo to mano be namba mar WhatsApp. Emunyalo yudia. Koro kidwaro gimoro tinyalo kata screenshot seche mangi ineno. Ti screenshot kata part no kata kaninene simu kata kanya kata TV go gi simu tinyalo orona e WhatsApp. Mano miya tich mayot mondo ng'eni ang'o midwaro. Koro aoro ni gimi dwaro in line with that. Kata ngati man nigi design. Kata man me design onyalo loso. Kata ka in gi kitenge moro nyalo bira ka itioro. Atero a deliver kumora morate. Siaya, Migori, Sori, Bondo, Bungoma, Mombasa. Kata ka in Canada, UK san. Miya order. Lori nadaro mar mondo mi jiu ainya nyikora mjajong mani no chenro kin makawuono wanyalo bedo ni gin rowere mine oko kacha kata mna wuone kalori pok mangata nigo hineno pok marin kelo ni yuto koro ingeni seche moko kana angiso madhena dwa timo gini full time no komodo ng'eya kaka gintie nikech oteri e school oteri campus graduate maber to okidwa tich mar office amor ka ji yudo tich but sani wawacho chadira tije sani yudo tek koro kaka vijende kikidhia school ning'eyo ni kisetieko iri yudo tich chakitembe ng'eyo gimoro manyalo mi pesa ineno kaka an sani my full time my gima chulo na gik moko tetete ineno koro kana ng'ise of course nokomor but kaka nonena mokuongo kaka nonena kadhi onena mtandao nena nadhi maber oneno ka customers mawuok oko loka biro nomiye mor ineno mochako wacho niya makata dang'eyo chon kana neni kaniloso naga gik moko nikech naloso naga gik moko matindo tindo to omor korwako kata gikagi orwako ga kendo maber kaka entieno orwako make magi kasa losa design manyien to dwaro koro anyalo wacho niya kata kitero nyathi e school to kata kinene kapodo tinto ineno kagima otango ni kagima ntie gimo nyalo loso mopogore gi gimidwan mondo dhi otime school to kiki ginene kiki owacho nade kiki kwere inyalo support mondo soma but gimoero ni be podo timatima nikech andadwa timo fashion and designs lakini gimiluongo ni cluster points notama koro aenda patimo psychology but psychology jibe pod konya nikech ang'eyo clans ga I can read clans ga moods kaka gintie anyalo penyo ni ang'o midwaro according to kaka wawuoyo ang'eni mai ng'ama muol mai ng'ama ohero
colors ineno konya be dong ineno onge kuma dhie hasara to timo be anyalo wuoyo gi customers in English gi Kiswahili dholuo ineno to English wacho ni mano universal language ineno koro kiki kwere mia support manyalore nikech wan gi talents mopogore opogore Lori nero kama na inyako mnyisa kit pok ma intiere godo nero kama na inya nyanya korom gajwanga gino maro ni yudo puonja chelaria dek mabin nyalo timo loso tigo makamagi bangles makamagi yot ineno mana loso bende pod intiere alweta ka ido mana gik mana Lori no nyisi ido mana glugan makas gi kitenge to mano roma Lori be nin thuolo mano mar tiego gi donge ne jok madoro tiegruok gi bi gi manyi kata mani nambani mokwongo ni adhi time free lakini nasekao ji maybe a beach kamano endi apar lakini koro mar ariyo maybe koro anyalo chako chajo jomoko nikech nyaka nyiew materials be but mokwongo wadhi time atima nono kamano endi but mana Nairobi kae but kantie ng'ato ginene kawona nyalo kawo ji abich kendo mantie Nairobi tadhi puonjo gi nono this first round ikora mga jangu tigi thuolo makare the first 5 Lori wacho ni dhi puonjo to ibed Nairobi tafadhali beda Nairobi mondo yudo miyowa tich mayot waroma kae to wadhi wabet uhuru pa kachacha to walosa material tetete dhi bedogo ineno adhi bedogo to koro joma bro biro next koro mama bro ginene gi nitie pesa fulani mondo gichul mondo anyiewogo be material aya nyakorom gajwang onge mang'eny madabedi gikany ben makelo e giko mar chenro mar pogore okinyi makawuono ne ji duto te madiher mar mondo mipuonjre loso bangli loso study loso Lori nigi mwandu mathoth ka kata mana loso kaki loso iluongo nango kikapu e kind mamoko ubuyu wane tol orituru masani wanere kendo juma mabiro chenro mar pogore biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mikelo kod an Sharon Ong'ao orituru masani